machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo achiel mar oganda kod hera e kindeni mar nyasi mar Krismas, ka bende ochiwo puoch kaachiel kod pak ne oganda e sectors mopogore opogore ma osebedo e ong'ala manyime kata e ong'ala ma mbele e timo sinani e gero piny Kenya. Min od jatend piny Rachel Ruto korka kore okwayo hawi maber ne jo-Kenya ka bende ojiwo oganda mar mondo mi oket arita mag nyithindo e ong'ala ma mbele kendo pidho gi chiemo makare mar neno ni gidongo e ngima ma owinjore. Lydia Okeyo nigi mathoth. E kindeni ma oganda nie nyasi mar Krismas, jatend piny Kenya William Ruto okawo thuolo mar puo oganda e sectors mopogore opogore kuom sinani margi, ahinya to jochiw thieth ma pacho ka ma osebedo ka wuotho nyaka e kor gwenge mar chiwo thieth ne oganda. I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors. Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills, and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Onyiso mor mare gi ondamo ma sirikand piny Kenya osegoyo ahinya te sekta mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore, kowacho ni okang' ma kama biro neno ni oganda odakie ngima makare. Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security, and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. Ojiwo pith mar yien ma owacho ni oseta e yo makare, ka geno mare en ni chenro ma kama biro dhi mbele kata mana higa mabiro. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. A kitchen garden is a gift we give ourselves that keeps giving, providing families with fresh, healthy meals. You can transform your meal table by stepping out to do a little cultivation. This Christmas, let us grow more organic food and nourish our children with love and care. Korka kore, min od jatend piny Kenya Rachel Ruto ojiwo okang' mar chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde ma osebed ka itayo chenrono. Ka bende ojiwo oganda mondo mi otim sinani e timo pur mar chiemo makare mabiro neno ni nyithind oganda jo Kenya obedo kod ngima makare. This is a season of gratitude, love, and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation. Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands. Ne giwuoye kar jot ma jatend piny Kenya kama gikwayo ne oganda jo Kenya hawi maber mar Krismas kod gweth mogundho ka oganda donjo e higa manyien ndalo machuok mabiro. Merry Christmas. And a happy, prosperous New Year 2025. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni biro yuoro e tielo mar 4 mar nyasi mar Piny Luo Festivals ma ikruok mare dhi nyime e kaunti ma Siaya. Oganda e kaunti ma Siaya ikwayo mondo bi owuog oko kar rombgi mondo girwak welo, ka bende ikwayogi mondo giket kwe ndalogo duto ma nyasigo biro bedo kadhi nyime e kaunti no. Tielo mar 4 mar Piny Luo Festivals mibiro bagi e kaunti ma Siaya kochakore tarik 31 dwe mar 12 higani nyaka tarik 2 dwe mar 1 higa manyien, igeno ni dhi kelo kanyakla joluo mawuok e pinje mopogore opogore ei Afrika mar dhialo kido kod timbe oganda dhod Luo. E nyasi mar Piny Luo ma wang'ni, jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni igeno ni biro yuoro. Koloso e seche mane oromo kod jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Bondo, ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni jatend piny Kenya kod nyawadgi ma Uganda biro yuoro e odiochieng' mogik mar Piny Luo Festivals. Koro wende maluongo kama luongo iluongo ni Yoweri Museveni mabiro ka. Winjo kamano. Koro Ruto biro rwake. Winjo kamano. Welo moko biro ka te. Koro ka wendo biro to dwaro bed discipline, onge koko mang'eny, onge larruok, mondo gine ni wan joma wangwana. Raila owacho ni nyasino biro chakore tarik 31 kod piem mar riembo yiedhi e dho wath ma Wich Lum kaachiel kod tuke ma higa ka higa mosebed kibago e alap ma Migwena. Tarik 31 wadhi Migwena. Iwinjo kamano? Wan Migwena to wan bende cho Wich Lum. Piem mar joyiedhi. Tarik 1 ji ni Got Ramogi mokwongo. Koro kanyo nitie welo moa kuonde ma wacho ka biro biro te, moa Uganda ka biro, gibe gibiro neno kuma ne joluo bire. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili ma bende ochopo e romono okwayo oganda Luo duto mondo obi owuog oko kar romgi mondo girwak welo kendo giket kwe e kinde nyasigo. Wang' joluo te biro Siaya. Migwena kama ujadhie mana kendu cha. Wang' ni wan kanyo te Luo manie Kenya ka gi Luo moa kuonde mopogore opogore. Baba dhi bedo gi welo madongo dongo kabisa. Dala ka. Omiyo akwau ni uwuog kar rombu mondo ukony baba rito welo. Ewi weche mag duond buch ODM, jatend ODM Raila Odinga okwayo jokanyo mag ODM obed gi kwe kendo giriwre lwedo ka bende okwayogi mondo ginya kwe e kinde mag yiero mag jotelo mag ODM e kor gwenge mibiro tim e wards higa manyien. Chakore chama nyaka bed motegno. Obed motegno nyaka wajwaye gi piny. Uni grassroots. Wanchi wakele gino grassroots elections, ni polling station ka polling station yiero officials. Kwe biro nyime kan ika higa chakre manyien ni wadhi yiero koro e sub county. Wadhi yiero mokwongo e ward, ward officials. Kawa kanyo ni e wadhi koro e gini constituency, sub county. Wayiero officials kanyo. Kawa kanyo wadhi e county. Kawa e county koro wadhi kanyo national. Moko kuom jotelo moriwo seneta ma Siaya Oburu Oginga kod jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi bende omedo goyo debe ne ODM kaka chama ma podi ochung' motegno. Wan kaka jopati kuwacho ni utamo jok moko completely to ung'e ni unyalo miyo party yom yom gi bathe konchiel. Jogo gibe gitiyo atiya ni party gibi mondo gitokre tawo malando mondo wane. Iyiero mitimo Bondo, iyiero mana jo Raila kende, joma loyal to ODM. Doge kamano. Omiyo ang'eyo ni jomobiro kae gin joma loyal to Raila Amolo Odinga. Jomoko to noringo owewa. Joma rikni mondo gi kwe, to giyudo gi kwe.